Doho mamalo ochungo sirikal kik chak chenro mar ndiko jo-Kenya chenro manyien mar yudo opande moyiedhi miluongo ni Maisha Namba. Maendi en bang' riwruok mar Katiba Institute dhi e doho kendo chwalo bura mar kwedo chenrono kendo wacho ni sirikal onge ratiro mar keto jopiny gi ndikruok makamano. Katiba Institute wacho ni sirikal ochako chenro makamano ka ok otimo nonro e midhiero ma nyalo yudo jopiny kokalo e yor ndikruogno ma itimo e yor mbui. Midhiero ma oriwo koda ka rochruok mar arita mar jopiny to mana kaka Huduma Namba, Maisha Namba dwaro ni jopiny oket nonro margi e yo manyasani. Sirikal bende oseyo kuom rem kawo pach jopiny, kuom rem kawo pach jopiny. Okay, thank you very much.